mano ng'ado bura ni jolweny ok gin be chik mar HIV and AIDS Control Act ni gin e bwoye, ok kaka ne giwacho ni chik lweny ok nyal chiwo service mari ka in gi kute mag ayaki. Koro ka mano noseng'adore to bang'e kaka migawo mar Kelin nwang'iyo ni kanyo ok bi romo nikech joma moko bende nitiere ma wach machalo kamae ne dhi geng'o negi mondo kik giyud ratiro margi. Koro ne wachwalo wach ni e doho mar tich Employment and Labor Relation Court ma ne Eldoret, ka watero tesewa mane oluong jolweny gimbe mondo giduok wach ni to marang'o ne giwacho ni jogo man gi kute mag ayaki ok nyal serve jopiny. Koro kanye mane doho kane ochopo tarik 10 to nong'ado ni kaluwore gi kaka ne gi riembo jago ni e tich nikech chal mare mar kute mag ayaki ok oluwore gi chik, kendo ne giketho ratiro mare mano omiye award mare, kendo doho nong'ado ni jolweny olos chik kata policy mabro tayo kaka gi kawo jogo kepo margi mar jogo man gi kute mag ayaki, kendo kaka gibo bedo deploy mondo kik bede akwede machalo kamano kaluwore gi mane jago ni odhi. Erokamano. Erokamano Ken, apani